Wachaka ni gweche matimore sani Mheshimiwa Mamba. King'iyo telo mar Raila Amolo Odinga nochung'ne chenro mage mag loso ohala kata mwandu kata ekonomi makoro weyo chien chama mar ODM onego beni dhiro kadhi mbele mondo jowa odongre. Erokamano ahinya jakom kuom luonga ka kawuono. Mokwongo en very painful ne kawuono wawuoyo ka jatendwa moluor ahinya migosi Raila Amolo Odinga nie bwolo. En gima lit ahinya to ndiko to wachonwa ni kik waywagre ka joma onge geno. Ne unulo winy mawuoyo awuoya to chiemo, so ok waywagre ka joma onge geno nikech jatendwa Raila Amolo Odinga noseketowa e okang' maber ahinya. Raila Amolo Odinga ne okedo ne gik madongo ahinya. Nodwaro ni kopo ni wantie kaka oganda to bende wan gi infrastructures makare manyalo miyo gigewa makata wapuro nyalo move from one point to the other maonge ng'ikruok. Nodwaro ni yore wachalo nade to empowerment mag joge wachalo nade. So ineno ka Raila ne okedo nyaka ne youth empowerment marwa. Nokedo nyaka ni mondo wabed gi kata sake mane uwuoyo weche mag reru ka Mombasa ka kure be ginyalo luwo Kisumu, be ginyalo ng'ado Kericho, bende rech moa Kisumu nyalo gik Nairobi, nyalo gik Mombasa. To barabeche wato chalo nade. Remember sama nobedo nyaka minister mar barabara kaka ne wayudo yore mopogore yore mane ng'ado Kisii, ng'ado Ahero Kisii road cha kong'ado kama nyaka Thurwa Migori kocha. So nokedo ne dongruok, infrastructural development mag jothurwa, kendo mage gik ma pillars madongo ahinya makoro sani wadwani wamoke kaka oganda mondo waneni to pach Raila mane ubedogo bende wanyalo dhigo mbele kaka chama mar ODM or kaka oganda mar Luo kata oganda waduto mar Kenya. Marendi ning'e ni sebedo